Jonombade ka bende okwedo kang mamalo ripode mawachore ni migao mare ok chan chwalo omenda mano mar ne migao mano mar piny. Mbadi bende wacho kanyo ni omenda ujachiw nek sekta mar somo ahinya chwalo dwaro mar piny omenda modhuro. Wacho ni bilion 11 higa ka higa ka bende wacho ni japuonjre ka japuonjre chal ka gimo jachiw ne siling 6,000 ma bende wacho ni nitiere kaka itiyo arietha gi omenda makamage. Achak kodi japuonj Awange kaunti ma Kisumu kotenre kod seyo makamano. Kendo Sharon, gima Mbadi owacho no wan kaka jo union ok wawinjore go. Nikech wawachoga ni if you think education is expensive, try ignorance. To mano e path kata ndara mok wadwa luwo. Ni wadwaro dhi paro wach nyao kata bedo mofuo mondo wang'i ka somo ber. Somo is expensive. To government kata sirikal onego bed ni pango for it. Seche mwawuoyo ni sirikal okoketo omuom moromo to wan gi shortfalls e skunde. Gik mang'eny pok otim e skunde ma jopuonj opuonje. Seche ma gik moko mang'eny pok otim to jo mang'eny pok ochul. Motivation dok ga piny. Emomiyo wawacho ni pesa nyaka many kata ka en mana ma iholo. Wan wakia kama pesa no dhi wuokie. To nentie programs ma sirikal nong'eyo ni nyaka tim tamne. Mokuongo en wach appointment mek jok manondiki iluongo ni jok manoidhi ngas miluongo ni promotion mane wawacho ni be okoromo. To kata jok matin mane gi promote mane gi idho ngas go pok oyudo barua nyaka kawuono. Wawinjo ni sirikal wacho nang'o ni pod gionge pesa. Ni pod gionge pesa mar miyo jogo kanyo oseidh gi ngas. Duol mandiko jopuonj miluongo ni TSC nyose apply ni koro mondo gimed jogo moko ngas omed gi pesa moko kendo. MPs kata jood bura be owacho ni mano nitie issues kar ndiko ji gi employment. Gidwaro ni gikaw employment. Ne gisekaw tiji TSC miluongo ni employment mandiko ji. Gimiyo ji oboke kata kuonde e offices gi kata kuonde liete. Wan kaka union wang'iyo maislahi ma nyathi to wang'iyo maislahi mar japuonj. Ka principal be run school obro wacho ni pesa onge to obi yie ni jopuonj odhi otim gimiluongo ni joint marking, odhi nyithindo odhi gik miluongo ni field works and skunde o participate in activities kata mek co-curricular go. Seche ma nyithindo ko participate co-curricular, tam mar ariyo ni en tam marach. En tam ma skunde iwang'oga. Kwa dhi wang'iyo history, skunde mang'eny iwang'oga tam mar ariyo, skunde mang'eny nyithindo ng'anyoga tam mar ariyo ka giyudo excuse achiel ni otam gi dhi e field trip, otam gi tugo e party sports, otam gi kata timo joint exams moko madhi konyogi. Preparations gi dwaro pesa. To ka preparations gi dwaro pesa, it is just in order ni pesa go or in time. CPA Mbadi wacho ni gin gi shortfall. Japuonj Awange